injure. Nyime gi timo nonro ne achich moro makawuono omonjo kanisa ma Deliverance mayudre e boma kendo chojo lemo gi pala ma ji adeko yudo hinyruok. Koro jatend obila ma Kisii Central Kimwele akaja fo marwa Efinya Kidilero no aji moyo monj makochno ochwale ka thieth ma okinyi makawuono kar saa 4 jal moro ma ikenie diere odonjo kendo monjo jolemo e kinde lamo e kanisa mar Deliverance e boma ma Kisii. Achijno iyango ni ne nigi pala mabith kendo nodonjo e kanisa no korwako mask kod angolo marateng' mar umo wang'e. Jogo mane otemo gae noyudo hinyruok. Monj makamano oweyo ji adek gi hinyruok marach kamoting'o jatend obila ma Kisii Central Isaac Kimwele. Achiel kuom jogo mane yudo hinyruok en Simon Onditi mabende gi thieth e kar thieth ma Kisii Teaching and Referral Hospital. Na mtu aliingia abruptly tu kanisa akaanza shughuli kama mtu anajifanya mwendazimu, kumwendea kama security nje tujue yake ni nini, violence. So ile na commotion hii washirika wakatoka ili to arrest the situation. Tulikuwa watu watatu wenye tulikuwa tunang'ang'ana tumkamate bara hao wengine, lakini mimi alinidunga mkono left. Jago mtielo Franori watoni jalo ne obogogi ndone ging'eyo en gi pala gino manowegi okma na mask ya black. Nilikuwa karibu hapo, sasa mimi nikaenda huko na mimi akanisamu kichwa kwa kichwa, then watu wakaingilia kati, baadaye akaanza kutoroka. So akiwa on the way akitoroka, watu walimfikia njiani, lakini aliokolewa tu na askari. So today we received 3 adult males who had been while attending service in church. So they sustained some injuries. They came to we managed to stabilize them, do some stitching, and then they were all discharged and they were all stable. All discharged in a stable condition. Obilaoge ngoyachi modaloge Mariango gimadi bed ni omiyo ka okang' mar timo maundu Efinya Kidi Ramogit. Jatend piny